dwe emoloko kata kamano wach mar nek ndhicho lal mag jopiny ma Kenya kendie pod dhi nyime. Familia moko pod ogo taksi timochari ka gipenjo ni to ringre jogi dibed ni nitiere kae. Giwacho ni odiochieng' manyoro nogochnegi mondo gidhi girangane ka be ringre mane ni kanyo gin mek jogi. Kata kamano kochopo kawuono to weche olokore. Kopogore kod manero, jolupo en nam Nakuru bende ywak kaluwore kod apisa ma KWS ma bende giwacho ni makogi goyogi. Moko bende tho kaluwore kod asan ma bende gikale e mbele apisas goeko. Chenro mar mine wacho watwake wach nero mar ndhicho ahinya kendo gino ma bende kelo tho mag jo Kenya. Duoko ni kanye? Ang'o monjo bed ni timore? Obobedo kanyero kod Jael Bogo ma bende adhi e dalane kendo watwak godo. Obobedo ka watugo chenro noero e studio kendie odhiambo masani. Kata kamano magi weche ma wamiyo pek. We've been going through a lot of pain. And I don't know when this will end. So sijui mbona tunashinda tukizungushwa every now and then. Kama wako hapa situpewe tu mwili twende tuzike and then that's it. Familia joma chich ni ringre jogi nitiere city mochari pod manyo duoko kaka wuono ochako gomgi ma onge duoko no. Nafas magi dwa bedo go sani en by election kaito mar ariyo ging'iyo ni to 2027 election dhi timore nade. Kik ng'ato wuondi Chris 2027 osechopo kama chiegni ahinya. Bende commissioners manyien mag IBC dhi bedo gi thuolo moromo mar chugo ute chung'od bura manyien motelo ne yiero ma higa 2027. Kiwuotho e chiro ni te miluoro e chiro ibiro neno ka chiro lila ahinya kendo takataka oket kama chiegni gi kama chiemo nitie. Wan gi takataka kachacha, wan gi pi mwatiyo godo, pigno wamodho, pigno waluoko gik michamo. Jamni machamo mwandugi, kuo, mudho kod lil mar chiro miyo johala e chiro maholo wich bar maduong'. Akwa ini modi bedi koda nyaka giko mar chenro ni endi nyinga Jaelieta jaloko marwa en Belinda Phillips. Ndalo 45 nyaka ne ringre moko tere kar kano ringre ma City mochari bore Nairobi. Ndalo ariyo mokalo, ringre ariyo no fweny kaka mago mag Martin Mwau kod Justus Mutuma. Kaka jafwa marwa Efi Nyakidi lero, anyuola mag Steve Mbisi Kavingo kod Kaleni Mwema kata kamano pod manyo wedegi mane ondhi kendo lal godo e gwenge mamlolongo ka bende gidwaro ng'eyo chala margi. Ogota City mochari kendo omiwa sigana ni matut. Odiochieng' machielo e kar kano ringre ma City mochari. Gilit, kuyo kod pek e chunygi. Anyuola mar Steve Mbisi kod mano mar Kalani Mwema nochako chopo kapod gin gi geno ni ginyalo fwenyo rowerego. Kata kamano ne ok giyudo thuolo mar timo kamano. Tuliambiwa tukuje huku leo na kufikia sasa mkiangalia huku kote kumefungwa. Hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1. Tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja. It's been a long time. We've been going through a lot of pain and I don't know when this will end. So sijui mbona tunashinda tukizungushwa every now and then. Kama wako hapa situpewe tu mwili twende tuzike and then that's it. Kwa machielo, jatenduond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kachiel kod Eugene Wamalwa ma DAP Kenya kod josiasa mamoko bende nochopo mar chung' kod anyuolago kendo medo sundo piny owacho mondo chiw ler e wi chal makama. Koloso, Kalonzo wacho ni en tij sirikal mar fwenyo ni en ng'a matimo timbe mag njore kama kendo mondo kaunegi okang' mager mar chik. Mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana wao wenyewe, kikundi ambacho kimekuwa na hiyo tabia. Na hata kama hakijulikani, ni jukumu la serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted. Omedo siro paro mar jaten migao ma jotije sirikal Justin Muturi mar chuogo aput manyalo timo nonro kendo rango matut timandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. I propose that the Law Society of Kenya takes the lead in the formation of this commission of inquiry. Because we can't leave it to William Ruto. Because he's an interested party. Kaluwore gi Senator Makitui Eric Wambui
nitie ringre moro ma bende nokele kar kano ringreno tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. To nyaka sani ler mar ringreno ok ong'ere kata obedo ni norwake bu. Actually, there is a body that was brought here and it's on the record. Alongside the body tagged 2390, there is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is. I feel that there is a scheme, and these bodies are being released piecemeal. I want to believe that possibly all the bodies are actually here, but they are doing it in a time, in a manner. When they feel to release a body, they release it. Korka kore, jatendwan bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa ochiwo pache kowacho ni josiasa mosebedo ka wachelela ni rowere ndhiore kendo lal kigin nyaka koro chope nyim doho mar mondo mi gichiw ler. Certain leaders in the broad-based government who are alleging that these Kenyans are abducting themselves. And some of those have been summoned to court. And let them come and shed light. Led by Kimani Ichung'wah, Francis Atwoli, Didmas Baraza, Kenneth Lusaka, and I think we had Waluke and others. Today we asked them, did Justus abduct and kill himself? Did Martin abduct and kill himself? Anyuola mar Steve Kavingo Mbisi kod mano mar Kalani Mwema pod nigi peke chunygi mani ok ging'eyo chal mar wedegi. Dwachgi en mar mondo miyo piny owacho ochiw ler e wi roweregi manondhi kendo lal godo. E Finyakidi, Ramogi TV, City Mochari, Nairobi. Chakre lal mar Brian Odhiambo ma en jalupo e nama Nakuru mendi notimore tarik 18 dwe mokalo, familia moko bende koro osewuok oko ka giwacho ni joge nowito ngimagi e yo moko yangore, kama moko ogomo hiny ga pisas mag bungu marito namno. Gimanyo duoko kendo ratiro ne familia gi. Isaac Okech ni kisigan jolupo pod familia margi. Okinyi mang'ich, wuoth wuok e boma ma Nakuru ka ochimo dala gi Kevin Ganire modak Baruti 41. Wai gi Kevin rwako wae odni ma Kevin nodak e kuom higa achiel kapok oromo kod tho mare nam ma Nakuru kama ne gidhi e lupo. Mtoto wa dadangu akakuja akaniambia leo auntie amesema haendi kazi kwa sababu mvua imenyesha. Mimi nikamwambia aje twende kazi. Tukatoka hapa na yeye tukaingia kwa park. Si kuingia kwa park, tulienda tukaingia kwa maji. Yeye akapanda side ya deep. Mimi nikapanda nikaenda saidia kinara. Wachore ni Kevin ne owito ngimane lweta pisa mag bungu ma Nakuru tok make ka olupo. Kevin manager igni 19 ne korka otieko sombe mar skund sekondar. Mimi kusikia makelele nikasikia boti imeguruma. Nikajaribu venye ningeweza kuja kumuita, nikaona sitaweza kufika huko juu. Kufika hapo chini kwa miti nikaona hii boti kulingana na venye imekuja itanishika. Boti ilikuja ikampita, ikarudi tena nyuma. Akasema ndio hii gasi iko hapa. Mkubwa naye akasema aje shike wieke wapi? Kwa boti. Kilomita machuok kowuok kae, familia machielo bende ywago Samuel Maingi manena machiel ma Nakuru. Jen Maingi pod nigi lit e chunye kuom wito nyathi nyamin gi mane lisasi onego tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo. Alikuwa anaenda kutega samaki huko Lake Nakuru. Sasa ndio walienda wakiwa jamaa vikundi hivi, alafu wakauao wakiwa wawili, wengine wakaweza kutoroka. Sasa venye tulijua, sasa mimi nilimpigia simu, nikapata simu yake ni mteja, nikaenda kwenye anaishi, nikapata dirodi wake, akaniambia Maingi ameuliwa. Familia mar Samuel Maingi kaka familia mamoko kaka mar Brian Ochieng kwano lal gi lweta pisa marito le bungu e nam ma Nakuru. Nek ginomiyo jodak mabondeni, Manyani, Flamingo kod Kivumbini bago ng'anyo mar ndala boro ka gidwaro ng'eyo kama Brian Odhiambo nitiere. Alikuwa ameandikiwa walikuwa na pisto hao wawili, lakini sisi hatukuona yoyote. Hata ili wangemshika wampeleke kotini, ili tufuatiliage tukijuaga ako huko.
Ndio sisi tu kuwa na uwezo wa kufuatilia hiyo maneno ya huyo mtoto, tukasema tu ikae tuzike tu mtoto, hiyo machozi yeri tuondoke. Moko kuom jolupo e namni bende nigi hinyruok maricho magiyudo e lwet apisago. Moses Olwenyi, wuon nyithindo 4, en achiel kuomgi ma owe gi rem e dende. Wakakuja na marungu na pipe. Sasa hiyo pipe nakuwa ndani, wire ndani. Wakanipiga, wakatoa nguo zote, wakapiga paka mguu, chini ya mguu yangu. Wakasema wacha ikuliwe na fisi. Ilikuwa saa 4 ya usiku naelekea saa 9. Wakaniacha hapo hivyo, wakasema waya hawezi fika kwa waya. Isaac Okech, Ramogi TV. Komagi joten kanise kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mamalo kod magoeko ma kaunti kod jotelo duto moyiere pacho kae ochop singo mane gichiwo ne jopiny e yore dongruok e kinde mabende gikwedo ndhicho mag oganda. Owinj matut kuom George Juma. Joten kanis ni gimoriko ni wuoyi kinendo masidho Bishop Boniface Abanga kaka joten kanisa no ma Pefa igwego mag South Nyanza ne ok gimor kod yo ma indhiyo gojie pacho kae kaachiel kod yo mathoth jotelo manie yier koro timo tijgi e pacho kae. Wakwedo nikech onge tiende mak ng'ato lal kode, to moloyo ni jomolalgo moko kuomgi bende nego. Ok wayie ni ng'ata nyalo nego ng'ato nikech ngima marwa en gima Nyasaye okete nengo mamalo ahinya. Okinda ne wane kaka kanisa ok gibiling ka piny owacho ok tije yo makare kabindo kwedo weche ma osebedo kaliekore ni piny owacho mamalo osesoyo kanisa ofuku. Wan wang'eyo ni kinde ka kinde ok wa campaign ne ng'ato. Wan wanyiso ji qualities mag leadership mondo jo Kristo wa otim yiero ka gidwaro yiero jotelo manigi qualities. To ne nitiere kanise moko manokawo sirkande ni moa e polo mano wachgi wan ne waonge wachno. Joten kanis nigi e kaunti ma Migori wacho ni ok gibiling ka piny owacho ko jotelo mane gi yiero ok tinegi makare kako machielo bende gikwedo siasa momondo e kaunti ma Migori. Pingo makata debed manani wan bende ne wagombulu e sirkande to pod ne wapinga nikech adieri nyaka wachungo. To kata ma bende ber nikech yiero machielo biro kikwatim kosano makanise uloko kuonde ma campaign kikuyie. County ma Migori political class ukuodo wiwa gimomi ukuodo wiwa upogoru to jomoyieru tachiel. Jakom ruogo ma Bisobe kaunti ma Migori e Sau Jubando ne wani ok gimor kod kaka thoth josiasa e kaunti ma Migori koro donjo e siasa momondo kar mondo koro giti ne jopiny manoyierogi. Sani kor kularo positions ng'ato ka ng'ato ng'e kama notweye raria manotweyu ka raia notweyi kaka MCA titich MCA ka raia notweyi kaka mbunge titich mbunge ka raia notweyi kaka women rep titich women rep. Ayiero ni ukelwa development. Siasa dwadhe marach Migori ka nikech instead of nyisowa uru duto te development to unyisowa teko magu. Joten kanis nigi wacho ni ok gibiyie mondo ko josiasa dhi nyime kod siasa momondo e kindeni ma onego giti ne jopiny. We are praying that our politicians must know that when they were campaigning, when they wanted those big positions that they wanted, they gave some pledges to the society. Some of them gathered up pastors together and bishops, and they gave some pledges. We are waiting to see whether those pledges is going to be done. Bishop no motel ne kanisa no ma Pef bade manyanza Boniface Abanga mane osidha yanga to korka korene okwaire ruok e kanisa no ma Pefa. Manaka na chako chima no yera ka ochone jo kanisa mapod okere jalo mapod okere leadership was get in place kake neno wane. One, I am the regional bishop. This is my deputy regional bishop. What they tell you? Kanya so me wano giga uchiel. Koro ega uchiel okang ni bedo oko. Idhi mana inyuru ki bedo oko ega uchiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Banga put madhi manyo commissioners manyien mag duol mochung'ne yiero IBC chamo muma kendo singo mar miyo jo Kenya commissioners manyien e bondalo 60 mabiro tanga koro lokore e ng'iyo ting mochomo IBC. Ute chung od bura 3 kod wards 7 osebedo maonge kod jod bura kod MCS magi kuom thuolo malach e kinde goro mar kiewo mag gwenge bende nonego tim dwe mar 3 higa mokalo kaachiel gi ikruok ne yiero ma higa 2027.
Be IEBC dhi nyalo chugo ute chung od bura manyien motelo ne yiero no? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyono wich bar ma commissioners manyien mag IEBC ni godo. Gikone to oganda jo Kenya nyalo bedo gi geno mar yudo commissioners manyien mag IEBC bang' rito kuom thuolo mohewo higa achiel. Mabiro bang' aput mar manyo commissioners manyien motelne kod Dr. Nelson Makanda chamo muma jumani kendo singo mar miyo oganda jo Kenya commissioners manyien e bwo ndalo 60 mabiro. Poni aput mar Nelson Makanda ochopo singo makamano, janon weche mag siasa Michael Agwanda menyo ting' mapek mochomo IEBC. Idhi donjo kacha to the first mandate any by election itimo ginade. Nitie kuonde moko ma MPs nyocha otho, moko MCAs nyocha osetho, to pod gionge gi MP, gionge gi MCA. Mar ariyo en weche mag ng'ado piny, kata medo constituency kwadwa kele mayot, kata golo constituency moko kwadwa kelo mayot, kata medo ward. Kalore gi Michael Agwanda kod jonon siasa mamoko, wich bar maduong' mar Ramogi IEBC en goro kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mar 2027. Kalore gi chik, chenro mar chugo ute chung od bura kod wards manyien nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' mabiro mano dwe mar 8 higa manyien. Bende thuolo makamano dhi romo chugo ute chung od bura kod wards manyien kose. Nafas magidwa bedo go sani en by election, kaeto mar ariyo ging'iyo ni to 2027 election dhi timore nade. Kik ng'ato wuondi Chris, 2027 osechopo kama chiegni ahinya. Nyiso ni mpango teka gisedonjo ofis, gidwa ng'iyo ni to jogi gin joma nade, to be ginyalo hold election, ginyalo timo election kata yiero maber, ma transparent manyalo winjore. Mano gima dhi thago wigi ahinya. Ballot papers wuok kanye. Poni IEBC orem goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro, ong'weng'o pod oliero ewi ute chung od bura 27 man kod kwan matin mag jopiny, ataro mar chik madwaro ni kar chung od bura nyaka bed kod kwan mag jopiny ma ok tin ni ji 164. Okil Kamaloka Evans Ogada wacho ni ute chung od bura go idhi ketho motelo ne yiero maduong' mabiro. Yiero mabiro ogibi exist. Wan gi od bura machalo Kandara ma the only safeguarded temporarily for this election manokalone, but we were to demarcate the whole country fresh kwatiogi census ma 2019. Moko kuom ute chung od bura ma inyalo ketho gin Budalangi, Vihiga kod Mount Elgon mayudore e imbo mar Kenya, Mbere North, Ndaragwa, Kangema, Madhioya, Mkuruini kod Tetu mayudore e gwenge mag Masawa. Mamoko gin Marakwet East, Keiyo North, Mogotio, Samburu East, Turkana North, Eldas kod Tiati mayudore e gwenge mag Hoho mar Okak. Tie parameters ma watiyogo mondo losgo od buche mantie piny ka, watiyo gi population, warango land size, nitie parameters mantie within the constitution and the law. Koro yudo ni a good number of these constituencies or od buche gi ne nigi ji manok. E gwenge makadho wadh nam chumbi, ute chung od bura ma inyalo ketho gin Voi, Lamu East, Undanyi, Motate kod Bura. Ute chung od bura mamoko ma bende inyalo ketho gin Isiolo North, North Hor, Laisamis kod Kuria East e kind mamoko. Michael Agwanda leronwa okang' mar chugo ute chung od bura kod wards manyien kaachiel gi gigo ma onego tim e konyo IEBC goro kiewo mag gwenge e yo mayot. Delimitation ni kata weche mag kiewo mag ward kata mane mawinjore mayot kata constituency nyaka IEBC dhi e gweng' mabed piny gi ji ahinya kendo nyaka gidhi Kenya Bureau of Statistics kumu kawo data kata numbers mag ji kata kweno mag ji mawacho ni jogi omedore maromo kama. Ahinya be nyaka ging'i ni to gimiluongo ni census janowacho ang'o, to bang' higa ni ji dhi medore maromo nade. Kaeto gibiro to gibedo gi jopiny gimiluongo ni county hall kata town hall meeting. Gibede hall to giwacho ni kade bed ni wadwa ng'ado piny ni nikech koro constituency nikech koro ji ng'eny, uparo ni ong'ade nade. Mano part of it miluongo ni public participation. Ma commissioners kabiro kendo winjo gik ma ji wacho te.
kae to gibiro Nairobi to ging'ado on the basis mana kake jopiny ne dwaro. Onono ni commissioners manyien mag IBC odolo bad sedegi ne tich kendo chuogo ute chung od bura manyien ere ber mamedo ute chung od bura dhi kelo ne jopiny. Mokwongo medo jotich mang'eny e iye. Kanyo to un gi MCRA achiel, koro imedo MCRA. Nyiso ni ka county government nyocha miyo mana pesa nikech ne un gi MCR achiel, koro gidhi double, giketo pesa cha obed diriyo. Nyiso ni koro dhi nwang'o pesa mang'eny e gweng' achiel, manyocha nwang'e pesa mana dichiel. Constituency to ng'ado constituency no bed ariyo, nyiso ni pesa wuok malo diriyo kendo. Constituency achiel manyocha nwang'o kata $1,100,000, koro dhi nwang'o $1,200,000. Gima $1,200,000 nyalo timo kuma nyocha $1,100,000 tiye ng'eny. Nyiso ni development kata dongruok dhi bedo diriyo kuma nyocha development kata dongruok otimore nade obedo dichiel. Sama jo military kata jo police gi jo army dhi kawo ji, kanyo cha ginyalo kawo mana ji 10 kende constituency achiel cha, koro gidhi kawo ji 20. Nyiso ni nafas mar ndiko ji koro timore nade omedore. To bende oganda Luo kod geno mar yudo ute chung od bura manyien adi. Oganda Luo Homa Bay nowinjore Ndhiwa ong'adi, Karachuonyo ong'adi. Ang'eyo maber ni Siaya nitie constituency achiel miluongo ni Alego Usonga nowinjore ong'adi. Kae to kibiro Kisumu nowinjore ong'ad Kisumu Central, nikech Kisumu Central duong' kabisa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Okang' mokaw gi sirkand Amerika mar chungo kony e chenro mopogore ne pinje mopogore e piny ngima osechako kelo midhiero pacho kae. Sani koro sirkande mag kaunti kama ne chenro makamagi time ochako ndiko oboke mag chunge tich jotije manitiyo e bwo chenro makamagi. Kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero, jotije ma oyudo midhiero makamagi olero luoro magintiere godo bang' piny Amerika chungo chenro magisebedo ka gisiro. E kinde manochamo muma mar apis, jatend piny Amerika Donald Trump nochiwo chik mar ndalo 90 machungo kony ma piny Amerika osebedo ka cholo ne pinje mopogore opogore e piny ngima. Nyaka sani jotije mosebedo ka tiyo e kembe, riwruoge kaachiel gi chenro ma isiro gi piny Amerika osechak chiwnegi oboke machungo gi e tich. Kaluwore gi ote mochwal gi jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Osuri, giyudo ote kowuok kuom riwruoge ma gisebedo ka gitiyo godo machiegni moriwo LVCT Health, USAID kaachiel gi CDC mayango ni gichungo tijegi kaluwore gi chik mana tend Amerika uchiwo. E kinde ma gichungo chenro makamago, giyango ni pod ginono kaka chal mar wach makamano biro bedo. Ote machielo ochwal gi sirkand kaunti ma Kisii kotelnegi kod director mar thieth Laktar Richard Onkware malero ni jotije duto mosebedo ka tiyo e bwo chenro mosebedo kisiro gi piny Amerika tijegi ochungi. Kata kamano, oboke no yango ni jotijego ibiro chulo sachgi mar dwe mokwongo mar higani. Jotije okwa mondo duok masinde duto mana gitiyo godo e bwo chenro mopogore opogore. Sirikand kaunti ma Kisumo bende ochapo e oboke chenro machungo chenro mag siro thieth mag kute mag ayaki mong'ere kaka HIV Comprehensive Care Centers mosebed ka ichwalo e subtende mag level 2 kaachiel gi level 3 mantiere alwora ma Kisumo. Thieth ne oganda mantiere gi kute mag ayaki ibiro time clinics mag outpatients kendo ibiro bed ka ichiwo kod jochiw thieth. USAID bendo lando ni jotije duto mosebedo ka tiyo bwo chenro mar Fahari ya Jamii bendo tere yoyo mochuno mar dweche 3 maonge chudo chakre odiechieng' ma kawuono. Chik makamano koro thiro chenro mag tije mosebed ka ichwalo e mbalariany mopogore opogore kaka mbalariany ma Nairobi, bade ma Kajiado, Kiambu, Nairobi e kind mamoko. To oken migawo mochung' ne thieth kende emoyudo midhiero makamagi. Grub rawere mong'ere kaka Kisii County Youth Development Forum en achiel kuom grube ma ok bi yudo omenda kaluwore gi sir ma gisebedo ka giyudo kowuok kuom USAID. Jotije kae dhogegi omoko bang' yudo ripot mariembo gi e tich. Nambari mingi ya watu sana imeathirika, na kwa kijumla naweza sema ya kwamba kwa sababu ingesaidia watu wa Kisii, naweza sema kwamba imeathiri jimbo lote la Kisii, na hasa si mtu mmoja tu but jimbo moja la Kisii liko katika mashaka sahihi. Kama mimi mwenyewe nilijua I'm not going to, maisha yangu itakuwa the same vile ilikuwa kikazi, kinyumbani, pia itakuwa imeathirika. Si mimi peke yangu but pia wale watoto ambao walikuwa na benefit kutoka kwa hii program. Kata kamano,
Sirikand Amerka nolando ni ginyalo loko chik makama ahinya to ne kony mag jachiwo mar reso ngima oganda. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Anyuola wede kachiel kod osiepe kawuono chope nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru ma en owadgi Washira Waruru jatatije maduong' mar Royal Media Services mendi notimore dalagi mayudore Chaka e kaunti ma Nyeri. Mosindo Kanja Waruru omed ywak kaka jal mane jahera mane ohero kelo kanyakla anyuola kachiel kod osiepe. Jeso Duor gi ler mathoth. E gwenge mag Chaka e kaunti ma Nyeri, lit kod kuyo okwako anyuola wede kachiel kod osiepe e nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru, owadgi Washira Waruru jatatije maduong' mar Royal Media Services. Mosenindo Kanja Waruru omed ywak kaka wuoro mane ohero minode, nyithinde kachiel kod familia mare duto. He was looking forward to years of retirement for me. Years filled with laughter, with travel, more cruises now that we'd enjoyed our first one. The joy of watching children and grandchildren grow. It's hard to believe that those years have been stolen from us, that our time together has been cut so tragically short. Kanja lived a full life, defined not by the years he spent, but by the impact he made. His was a life of generosity, adventure, and unwavering loyalty. He gave freely, loved deeply, and left a mark on every person who had the privilege of knowing him. Washira Waruru oywago wadgi kaka jal mane oher gi osiepege kaluwore kod kit hera ma en bende ne onyiso osiepe. It's only after he passed away that we realized just how many people had a special place for Kanja in their hearts. We knew he had a big social network. We knew he knew people. But as my brother Gitonga was saying, it's just now we are marveling at just how Kanja touched many lives. When Gary Mahehu and I returned from India on Sunday with Kanja's body, we were shocked at how many people we found at the airport. There was a parking and almost security crisis at the airport. So many people came to receive Kanja's body. The turnout at the church and the turnout today are just a testimony of who Kanja is and how much he was appreciated. Osiepe mosenindo Kanja bendo yuage kaka jal mane ohero neno ka jomoko mor kendo thothgi ne ohero manye mondo konygi e sumo paro maliw. Kanja was a man that I consulted for every decision that I made in my life. We talked, we were friends, we were good friends for 60 years. And he was my wingman and a fundamental pillar in my life. Nyasino mar kopo mogik mane oyuor kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jakom kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia, jalup jakom mar Royal Media Gadhoni Masharia, jatend weche tudruok mar Royal Media Fred Afune, jatend jochung weche Linus Kaikai, jatend migao mar pur Mutai Kagwe e kin jotelo mamoko. Mosenindo Kanja Waruru oyuag kaka jal mane ong'eyo riwore kod ji duto ma ok odewo hikgi kendo kit mor gi buonjo mare biro dong' mana kaka rapar. If I had not met somebody who knew Kanja and whom I sent and came, it would never have happened. It's sorry that we have never met again, actually, because somehow my movements always get limited. Kanja was indeed an incredible man. Kanja was a man like none other. He would fit into any sector of our society with ease and make you feel comfortable in any scenario, in any occasion. For the many insights about this man, all those letters he wrote, one thing that was constant is they were always about someone else. Is Mageria okay? Is Gitonga okay? Is so-and-so doing this? I think here lies a great human being, a person who cared for others and family
And I think that is his greatest legacy. Kanja Waruru nowito ngimane tarik 23 dwe mar achiel higani e piny India, kama noyudo thieth bang' kane oyude gi tuo kansa. Kata obedo ni wuodh Kanja Waruru e piny kae orumo kamano, kite mar bedo jahera, jal mane oketo familia mare mokwongo ne mohewo kata ngimane, pod ibiro bedo kaka rapar ne wede, anyuola kaachiel kod osiepe makoro weyo chien. Joyce Odur ne Ramogi TV, Kiganjo, Nyeri County. En sigana no ero mabende koro terowa e yueyo mokwongo e weche manyien mago imore kuma bende antiere koda moko kuom ote magi Facebook page. Beatrice Nicholas erokamano ahinya kuom ote mari. Makwod Nyasemi wacho ni ntiere Uyoma Owimbi Rarieda Aseya County. Nyakwar Nyoganya iwacho ni ibende iluo weche manyien. Luoch Nyaokwala erokamano ahinya. Alice Toby iwacho ni Nakuru West bende luo weche manyien. Duncan Odemba mar Asego Canada koso Kanyada erokamano ahinya. Flozi Anet mano mar Siaya iwacho ni intiere yo makare e Siaya Town. Eunice Adhiambo bende iwacho ni iluo weche manyien mago mag Ramogi TV e yono ero makare. Braxton Owen iwacho ni Vipingo Ridge e Kilifi County bende luo weche geki. Eriko Demo ka chunge iwacho ni Ramogi sirkande ni ochopo kanye, iwacho ni olal gi ji otieko. Carolex kawuok Pany Komolo itiere kod mama ni Nyakamenya kwayo jopiny, iwacho ni jopiny inyore gi sirikala masani. Ka Jack Opoya kawuok Ugenya Sifui iwacho ratado Ramogi leru kelo chenro mar adier, iwacho ni nek oromowa Ugenya koni bende erokamano ahinya. Kik idhi mabor, waduogo koda chenro mano mar mine wacho. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani bodi jaoda maduong' mondelo temena. Nyaka ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Kasayo ku okinyewa. Nokdai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kin rabolo kago wanga kon tena no nyathi. Alikinyo dhi nam. Ondone kama ngato knie ngato ngech nambi ngima na. Ngerieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrit. Mabangu bimwere. Dala naka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Mero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries.
Erokamano ahinya Mama Jael Mbogo kuom rwakowa e odi kendo kawuono. Wachako higa, wane higa manyien. Amoko kapok wachako twak, wang' awach ni happy birthday nikech January eko karumo. Ana benda wacho ni happy birthday. Kuri kanonyuol odiochieng' achiel. What a coincidence. Coincidence. Bade janeno marwa Jael Mbogo onyuol tarik 11 dwe mokwongo higni 92 chien. Abendo onyuol tarik 11 dwe mokwongo higni mokalo chien. Koro to wan Jael waduto te. Koro happy birthday ne wan. Erokamano. Apuoyo Nyasaye kuom miya thuolo kendo mondo warom. Kendo aduoko erokamano ni jo Ramogi kuom tich maber matek motimo. Wan kod sunga to kod mor ka waromo kodu. Erokamano. Oda ka yaodhra kach malach ka nitie wach mo matin mwanyalo ngeko to udonje sa asaya. Erokamano kuom rwakowa. Mana kaka wangeko wechego. Sani koka wan e dwe mokwongo. To waneno ka kwan mine ma bende inego, gino ma bende jodho ngere luongo ni femicide. Podi kwana. Higa mokalo kwano pod ni malo kabisa ka ji ne ywak. Pachie wach ni enang'o? Wach ni en wach mapek momako nyithindwa matindo to kota gi jonyuol. To maduong' ahinya en mine. Ting'o nyathi dweche 9 iyi ka ber ni duto gi sunga ni duto rumo. Ionge kata figa moro minyalo yangri kode dier ji nikech irito nyathi. Emomiyo nyathi en musingi maduong' e nation, yani e piny mora mora madwaro dongruok. Wan kota kod young people matiende ni rawere machiegni chopo mana kata koriwa kota gi joma mon wan over 80%. Modong' mamoko go gin chuokoro madongo. To mae e kamiyo Kenya bedo gi hope. Obedo gi geno. Ne en piny madongore mabiro dhi nyime bedo momew, bedo kod ngima maber ni nyithindwa kota gi mondwa kota gi chuwa duto. To sama wang'iyo bende gi kwani duto te. Wasewinjo wach mar mine ma bende nego. Research moro manotim, nonro moro motim mana nyocha wacho ni joma gidak go, chuogi kata osiepegi ema thothne thoro nego mon. Nekni oagi kanya, ang'o miyo omedore kama? An awinjo malit ahinya ka winjo ka ng'ato mogoli dalau kin nyako, ogoli kijaber, thunde ni duto chung', ng'oti ochung' maber, inyiero kode, to chopo dakika matin to ka opango ng'adi kodo. Mane ne tim mane okwan kodo kata matin. Mamano ok en ujaluo. Jaluo nene ka nitie wachie kind jomokendore ariyo, to wade nene nitie. Emomiyo kinde duto kane nyako dhi tedo, titimo dwar malach mabor matamre gi nono. Waluongo ni jatelo. En ema odhi otimo nonro kumidwa dhi tedeno, kendo obiro duoko kon gi kon. Ochiwo ler ma dalau ni jokocha, to kod kaka idongo kaka ong'eyi, obendo ong'e ka kijana madwaro mondo ubed kodeno. Obiro koni to ochiwo ni joma dongo. Dala ka ng'ane manyako ni koro adwaro mondo waterie, en dala mokwe mos, en dala mobet kama, ok gi jojuogi, ok gi jonawi, ok gin jonek, ok gin jokuoge. Bende ogisewang'o od ng'ato. Mago duto timbe mane joluo kwedo. Dala mantie mong'e ni jajuok nitie, an odwar na nyako ma aka jajuok. To ki aka kama ji ok idu, thurwa waluongo ni ki ae dala ma muhola. Muhola en dala ma onge juok, to onge kwiri, to onge gimora mora. Dala maler ma ji odakie ngima maber, mano nyako midwaro ne kama odhi tede maber. To ka nitie thuolo ni nitie winjruok marach e kind ji ariyogi, to jodongo bedo piny. Nyako
ikawo giki tweyo tidok ir thuru jonyuolu. To ng'ani iluonge, obiro gi wuon mare madire kata wuon mare wuon, obiro kod owadgi, to kod kata wai mare. To gibet piny tinyise ketho mokethoni. Isieme. E dalau, ka ibet kod jonyuolni. Nikech isenyisogi ni ng'ama ne utera ireni to thago chunya kama. To kikine ka tinende jirome River Road. To jikwanyore ni kuro. Warade town, gik moko rume town. Gik moko ruto rume town. Mana chiel. Ng'ani idak kode ka inyuolo kode nyithindo 4, 5 to kia kata thuru. Mago nene ok nyal timore ngima machon. To mang'e momiyo nene wan kota kod protection, yani ne osirwa malach ahinya. Ja community midhi ire osiri, oganda midhi donjo irgi. Yuoche ni, waye ni, jonyuolne tuto ruaki e dalagi. Obendo ruake kako ruaki no thuru. Kobiro to awuon ng'ano biro. In ng'at midenda ng'ama or. Mamaro kabiro to leng'ore aleng'a. Wuotho ok nyal chomi tir. To sani wan kota gi breakdown. Gik moko odhinwa pangla. Magi duto biro okethore nikech wach mari ginene awach ni wach mar pon manyien. Mwarwako ikindwa kod ngimawa kaka joluo. To madhi wacho ni pon masani ma dibed ni kelo nek mag bende wawach ni omedore. Mae ngima mantiere sani wane 2025. Ang'o minyal tim? Kae weche go pek. Weche go pek. Ana kaka bet woko ka. Tajaluo gitiende. Asomo gigo malit. Tawinjo malit ka neno kaka jitimore. Wase wito timbewa, kitwa gi timbewa. Ka nyalore, joluo ma jotelo, miketo ni jodong luo, wakeini, obed piny, one kaka inyalo kelo konyruok e Uganda wakate i Kenya mangima. To ka duoge wach mar tho mar jomamon sani, en gi yore ariyo. Yo mar achiel en dak marach, to kod midhiero to kod dhier. Yo mar ariyo, ohala nitie miloko kod dend mondwa, kota kod nyithindwa. Ohala no ema jogi okoyie lose kata dichiel. To nyaka dwar yo miloso kode wach mar ohala mar internal organs. Fundi mag del. Fuonde mag dhano. Manyiso ni nikech thothne jome yudo ka otong'e fundi moko bende koro mago nene onge ga ni ng'ato nyalo tho tiike ka wiye onge. Nene ok inyal yudo ni dhako tho to otho gi thuno achiel to neno Nyasaye omiye ariyo. To gi onge kuma giweyo kata wange ni duti godi golo. Magi gin jogo matimo ohala. Mamano en group achiel makoro mwach more dangerous than even mana lose mar tercha. So mar mon e Kenya mangima nyaka tim gimoro mondo stope immediately. To kotamore, wan joma mon, wan kod teko ma stope over 1 week. You know how? Manene President machon Moi otweyo Koigi Wamwere gi jomoko. Detained without trial. Higini. Mon ne wawuok bwadhio Uhuru Park bwanindo kanyo jumba 2. Ma ok wadog udi, onge luoko sadi dichuo, onge tedone, nyithindo be wawe kodo kanyo. Ma en koro ne kako bedo kod tije to bende dhi nyime. Iwinja. Boy no dhi bogonyo Koigi. Bang' higni 3 ogonyi gi duto. Nikech wuon notho to tame biro yiko wuon mare. Sani sa ochopo. Manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To wanyalo timo sit in. Wadhi adhia to wabet piny to warie tiende wakanyo. Chiemo wa waseloso kaka biro nwa papo kanyo. To wanindo oko kanyo. Ok wadog mier. Gi juma achiel Ruto biro winjo ginene wachno.
Nikech en man commander in chief mar all armed forces. Security mar Kenya ni toke to ni wiye to ni chunyi ni kuome. Ma wan wang'eyo ni en ema nyako wuok mogore kod joma mako mon kanego ka bambo ka timore kod onadi gi bugino stop. To koko nyal timo kamano. To abiro assume no bendo ng'eyo to gin part and parcel. Majo ma eliminate mon. Ing'en obo wacho niya ni ntiere put molosi mabende oyang mana nyocha. Komiti mano yier mondo ng'iane orangane kata non wach nek mar joma mine ni. Dibed ni en achiel kuom committees mathoth ma sirikal chuogo ga tonge gima timo. To mose chuog mokwongo notimang'o. Kata mana cases mag jomosenego. Baby pendo pod wach ni ohang nyaka sani. Wan gi courts, wan kod everything. Kenya kod gik moko temo nego bed gadiera marito ngimawa. Yadwa ni wuoge sirikal e wach mar nek joma mine. Nek joma mine to nitie nyao koka sirikal. Sirikal emwa ywakne. Sirikal nyaka waywagne. Nikech ka nitie ng'ato biro kawo nyari onego to nitie nyao koka dwarogi. To nitie nyao moro man kata koseyudgi to kes pod yware aywa nyaka sani. Higni gi higni. Erokamano ahinya. Wach ni mogik nyisa ni sawa oserumo. Sawa korumo to an nende pod mitna. Sawa nende rumo mapiyo nadi no yawo. Gimachielo manende dawacho. Akwayo jomamon. Tweuru leso e nungo wuog oko. Lweny mwagoyo mar rito ngima nyithindwa. Ok awach ni gini nyiri kendgi. Yawuoyi bende ikawo. Kidhi nyuol, muya michuko kod nyathi manyako kod mawuoyi onge pogruok. To ka en nyathi maneko kata en nyako kata wuoyi tibiro tho. Omiyo wawe bet gi siandawa ka nyithindwa ikawo itimo kod ohala tinego e yore ma onge kata tiendi maki lal kodo to wan mon wanindo wakwoto nindo e wi kitandni. Wakoni jatelo, wakoni leadership mar Kenya ni enough and enough. Oromo. Erokamano. Ma osenego bas. To ka onge ok bi stop to mon owuog oko. Mon emaneko go nduru kata chon to lweny dhi nyime. Ka lweny kedo to dhako goyo nduru ogos galagala to gweyo. Wagweuru jowa to wawuok oko. Mondo wanyis Kenya no ok wamor. Ok wamor to ok wanyal dhi nyime kamano. Mani tich manyaka stop immediately. Erokamano. Nyaka duoke morum. Wawinji ni Kenya ka sani chakre Januari 1 nyaka sani nyiri moloyo 18 17 setho. Nang'o? Mane the reason monego gimwa dwa ng'eyo ni nang'o. Nang'i nego giga. Gikethang'o. Mane duoko mabende kata mina wach mar chuo ni negore kod mon chamacha mago duto gin gik minyalo sort out. Kaka wacho ni nitie ginene buche moko morem ka matiende ni tudruok mar jo oganda wa kod kod oganda wa in particular ombekni nyaka ride buji dok back bwachak ndiko chike mag luo kitgi gi timbegi manyien e kwa biro konyore. Erokamano. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Ang'eni sane tin lakini iseyawnwa dhodi pod obiro kende pod obo mbaka. Uduoga sayo to kata umiya thuolo kan kod wach mama chando chunya mawang'o iya tanyalo go samoro kanindi. Ok anyal nindo nikech apenjora penjo mang'eny motama duoko. Nikech chono kanane kata ka joluo timo gik ma tinende tin. Jaluo mondo ka opango tongo ng'ato ne onge. Wabo manyi. Jaluo no luoro remo. Wabo manyi wan. Mano luoro no dhi kanye. Erokamano ahinya. Mano kanye. Atimo nwero kamano. Adbenda duoko nwero kamano ahinya kuom hera muhera kodo to kod biro ira
mondo alos kod oganda wa kaka nyaluo. Mano miya mora nyaka wuono. Warwako kendo wagoiro kamano. Mano kanyiro iluongo ni Jael Mbogo mabende waloso godo chakruok higani weche mabende osebedo ahinya nek mar joma mine wicho kwil koda kepo mabende imako godo rowere nek mag rowere mabende timore pacho kendie. Owacho ni kik ubed koling woguru oko mondo gimoro otim. Weche mag nek gi nyaka rum gi sani. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo mar mine wacho iluonga ni Jael Lieta. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jacob Duawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magora til piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Awadhi mbele tok twak noero mar mine wacho kuma duol manyien matayo mbalariany mamoyo chako chenro mar kelo lokruok e ten mbalariany no gi geno mar chire e thuolo machuok mabiro. E lokruok makamano ngire Kiplagat Kotut ema koro en Vice Chancellor manyien e yor Kojolo ka jalupne mochung' ne chenro mag somo en ngire Ongeti Kaemba. Kiplagat okawo kar Vice Chancellor machon Isaac Kosgei ma ore yweyo mochuno kuom thuolo mar dweche 8. To kaka Simfos Okinda lero duol manyien motelne kod ngire Noah Midamba osingo mar biro timo duto manyalore mar chiro mbalariany no. Jomachiel tok chako tich ayanga duol manyien mar mbalariany mamoi koro yiero jotelo manyien kamoko kuom jotelo machon oriembi e tich. E lokruok makamano ngire Kiplagat Kotut oyier kaka Vice Chancellor e yor Kojolo, ka ngire Haemba Ongeti e jalup Chancellor motelo ne chenro mag somo kod ngima jopuonjre e yor Kojolo. Kaemba Ongeti is a professor of curriculum and learning design. He has taught at secondary schools, colleges, university since 1980. Kiplagat is a distinguished academic leader, a researcher, administrator with over 3 decades of experience in higher education. He currently serves as Deputy Vice Chancellor for Academic Research and Extension at the Embu University. Vice Chancellor machon Isaac Kosgei ore yweyo mochuno mar dweche 8. Kamano bende jolupne ariyo ngire Isaac Njuguna Kimengi mar chenro mag somo kod ngire Kirimi Kiriamiti mar chenro mag telo kod timo nonro ore yweyo mochuno bende. The Vice Chancellor, Professor Isaac Kosgei, began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly,
The Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension, and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a one-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a one-year sabbatical leave. Kane giloso kod jofwambo kinde yango lokruok makamano, telo manyien mar moyo singo mar timo duto manyalore mar chiero mbalarianyno. And I want to give my commitment as an individual that I will put in everything that I have picked over the last 3 decades of working in the university sector to ensure that we actually deliver on the assignment ahead of us. As an individual, I'll stand on the shoulders of the founders of the university, predecessors, the people who have been working, the people perhaps whom we are replacing now, so that we make sure that we build an even better institution. Midambo lero ni gin kod chenro mopie mar loso omenda mar chiro mbalarianyno kamoting'o manyo kony kowuok kuom oganda mani machiegni kod mbalarianyno kaachiel kod chuogo thuolo mamoko mag ohala mabiro loso negi omenda. We are going to be looking at the community support, how harmonizes that, and then look at community and all the stakeholders together. Now, when that is all in sync, and relationship with the government will become very effective. From this alumni network, we know that we shall raise resources to help us turn around Moi University. We intend to restructure programs to ensure that students graduate on time, to rebrand the university and enhance its profile so that we can double the enrollments from the current 23,000 to about 50,000 students. Duolo koro singo lokruok mbalariany thuolo mar dweche adek mokwongo mar tijgi. Sifruz Okinda, Ramogi TV. Chiro maholo maidore kaunti ma Kisumu yuago midhiero mopogore mogo tache chiro no koke chido mar aluora arita kwe mang'ao kod yore maricho. Kuom mano gidwaro mondo tend kaunti ma Kisumu odonjre wachno mapiyo kaka nyalore. Ripota mara Millicent Adhiambo nolimo chiro no kendo miyo waler mathoth. E chiro maholo mayudore tong Kisumu West gi Seme sub counties, joala e chiro no koro yuago reyo ewi midhiero magikalo e piny maru, wach mamiyo giwito geno kod chia mar dhi nyime gitimo ohala e chiro no. Giwacho ni gedo mar chiro no rach mokalo ka jamni bende kaka diek gi rombe laro kodgi kendo ketho negi mwandu. Bende ler mar chiro no en gima sani kelo luoro kendo keto ngimagi kuma ng'awo mar gamo tuoche. Yore ok beyo, omiyo kata seche magiringo magilawo kata jokuoge to samoro ok gi movement ok dhi maber. Ot dwa nego wa, ot obam koso goyo wa kuma wabuoge onge. Mondo yud nafas kamoro minyalo gere udi minyalo tiye minyalo loke onge. Wan gi ot kanu mukore. Ok wang'e no rito campaign ma joma chielo mabiro timore nade mabiro gere. Sani en gigni adek nyaka no mukre. Wanyalo weyo stall kwa umo wayudo kalot rombe ochamo, nyanya rombe ochamo, gigoyo stall piny opukore mana sara mwayudo kaka joala. Kiwuotho e chiro ni te, miluoro e chiro, ibiro neno ka chiro lila ahinya. Kendo takataka oket kama chiegni gi kama chiemo nitie. Mano osemiyowa problem kinde duto. Taka dhi miyo wanwang'o kipindupindu. Geng'enwa ler mar chiro. Chiro lila ahinya. Ewi mano wach arita kwe, en gima goyo limtidi e alwora no. Kata obedo ni obila timo kachero kinde ka kinde, to timbe mag kuo podonya e chiro no, gino magitudo kod mudho mandiwa mokwako chiro maholo. Chiro ni oduong', o compete ga ero. Tuwaonge kata security nekech poor management. Poko gere, mondo ket gate nitiere kacha, gin gate momukore, onge gima konyo wa gode e chiro ka. Bing ni poko gere paro ni momiyo security no onge. Floodlights wan gi achiel mantie chuny chiro ni eni. So sasa ma stimo lal to en bedo onge. Koro wana gi total darkness. Koro wanyalo mana kwayo ni kwa wanyalo yudo additional mag solar system
to nyalo konyowa. Lweny makinde ka kinde bende muochga e chiro maulo ka joala laro kuonde uso manok gino magilieko ni biro kaluore gi telo maweth mar chiro no. Jakom chiro waonge godo koro mono siko dondore koni gi koni sama tungni ni e chiro ohala no be ochung. Ohala ochung gik madonjo be koro onge nekech mon yanyore ayenje moko winjore yanyre to wadwa ni mondo los wechego to kwane kiloso gi maber. Chiro en disorganized. Waonge gi jatelo nitie noyier kata ka yiero nobedo gi chachni waonge jatelo marieyo chiro bam. Omiyo waonge gi dongruok e chiro kaka johala. En koko kon gi koni johala onge gi kwe. Nyocha wayiero kendo yiero marwa kanotim noyier jakom no poko mi thuolo mondo mi ochak tich kata ka weche tek kaka piny tekno to nitie jalupne onego bed ni county government keto jalupne mondo endelea mondo ng'ini to chiro dhi nang'o. Kwayowa maduong' ne Tand County ma Kisumu wagombo ni taka manie chiro kar rech mondo gole okel container minyalo kopong' tigole kanyo titere kama chielo mok en within the market. Kata obedo ni joala e chiro maholo kalu e midhiero mathoth mopogore kamano, geno to pod gin go ni Tend County ma Kisumu biro winjo ywakgi kendo bero chal mar chiro no mapiyo kaka nyalore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Holo, Kisumu County. E pautuke eniti ma Kakamega Homeboys oloyo Mara Sugar gonde 2-0 e lig ma KPL. Gonde mag Homeboys nologi Moses Shuma kod Eston Omengo. Homeboys koro nie thuolo mar 6 e lig. Kako machielo Gor Mahia oloyo Posta Rangers gonde 2-1 e alap ma Dandora. Ilianza mapema, tani ilikuwa nzuri, lakini ile usimtizame machoni. Shuma! Moses Shuma goal! Sweet banana! Anawatanguliza Moses Shuma. Alishia kuitazama tu. John Buba Omondi meletwa ndani, Tuswangi pembeni kule kwa Gileno Tunga Masava, ndani kwake Shuma imekatwa kwanza. Nafasi!